To kwa kanyo to koro wadonje bunge. Nikech donjo kata ka Junet wacho ka uro ni wang ni gidhi piedho gi maber mondo giyud joma gipuodho makare. To koro king'iyo wachno jogi ne gisepuodho ndalo moko ng'enygi nosepuodhgi koro gichak giduogo kendo. In gi mijing'o ni od bura dhi tiyo makare kaka jopiny dwaro nikech od bura achiel ni be misewacho ni jopiny nosedonje mokawo teku margi sani kendo ko thuolo machielo chako biro kendo chako kelnegi mana joma jopiny nosekwero ka mochako duoknegi. Dware ni mondo jatend piny mondo osom the mood. Kako somo mood ne mag personal interests momiyo nyalo loko Mheshimiwa Soipan Tuya ogolo environment okelo defense ogolo Mheshimiwa Adwali tero kone gi kocha. Mago moods ma osomo kendo pimo gi kendo winjo nyaka jogo modwa ni mondo winj manyise kako timono. To dware ni mondo rift o stop and think. Okaw one step or a few steps backwards mondo penjre. Nito gik matimo gi bende gidhi konyo jopiny. To ng'eni koro kaka iwacho no Trevor kikatiba marwa kendo e yo mar telo bunge oripo bed ni represent jopiny. Mak mana ni bunge marwa with a lot of confidence again ok bi konyo wa seche ma walosigi. Kech waseneno trends mosebedo set momiyo chopo nyaka kuma wantiere ni. Makata mana chik mar omenda manoripo bed ni gitamre ne ng'eny gi ogo yes e weche mane jopiny osedagi weche mane jopiny feel ni gigo hinyogi e weche mane jopiny ok dwa ni mondo sirkal otim to gin ne gidhi mbele magi wacho ni yes. Mheshimiwa Junet to nyala wacho gik modwa ni mondo wachgo nikech koro en jabunge to nikech bende en mana gi kura achiel. To the extent monyalo mobilize kendo lobby jobunge nyaka mantiere Kenya Kwanza matim gima owacho no mano ema koro nyalo miyo public confidence duoge bunge. To the extent ma wanene as jatelo mar opposition ma bende trend margi en ni numbers and ability to advocate for gik ma jopiny dwaro e bunge kato bedo ni opposition to bro tiyo tije. Mano e kama koro pogruok mar weche donje nikech koro eno nyalo wacho ni e jogi ne wasepuodhogi kendo kwadhi miyo gi thuolo. But kochopo kama koro igoye kura to nitie kaka standing orders mag bunge bende tiyo nitiere kaka kaka chike bende mopogore opogore kaka cabinet secretaries bende yiero bende nitiere. Omiyo deber ka jo Kenya Kwanza bende winjre as politicians kaluwore gi mos mane jo jenzi mosogi. Mano is a rallying call ni nitie gik moko ma watimo kata wan e bunge kae ma ok mor jopiny. To dware ni mondo waduog piny mondo kapok gichopo at that level the same way ma announcement mar reshuffle matin mar Mheshimiwa Dwale gi Mheshimiwa Soipan Tuya nobuogo jobunge nikech en gima ne rais ooro through a communique to the speaker ma speaker osome ma gibe obuogo gi is the same way ma they can get back magi penye ni to list ka wan pok wayudo gi ka ere kaka wakonyo jatelo mar piny mondo owin godo public confidence mondo jogo manyalo bedo gi certain issues kikwa kitgi list ni kato bedo ni gin jogo ma protect interest mag jatelo to jatelo nigi thuolo mar mondo many godo jok moko ma bende nyien mo ketgi line modwaro ni mondo ketgi no mak mana ni kochopo kama koro integrity and accountability issues wuoke to ng'ato nyalo wacho ni an kima jatelo dwani mondo atimno ok abitimo to mano bende ng'e ni nitiere sacrifice ma ng'ato nyaka keti nikech jatelo ma wan godo en jatelo mose nyaka nyiswa ni mambo ni matatu tu. Omiyo koro samoro be kidwa timo gik moko tibuok. Emomiyo I am probably sure ni ji setemo nyaka reach out to jok moko manyalo donje cabinet kanyo manyalo fill up those positions mar mondo konygi to samoro ji bende tamre. To nikech kaluwore gi foundation ma sirkal oseketo. Emomiyo bunge be koro dware ni mondo ket foundation motegno. Ni jogo mane wasepiedho ma jopiny kendo dagi at this level kik kwamiji uru opportunity. To magi madwaro ni mondo timre across the political divide. Mar mondo ji kata mana jogo mang'iyo e pinje maoko kaluwore gi gigo mosebedo katimre Kenya. To ka bunge o resume kaka ne gi resume wigni to dware ni mondo koro news mawuok oko wach ni bunge mane jo Kenya odonje cha joka oduogo ka are reformed kendo gitimo gigo ma jopiny dwaro mak mana ni the way mwatime siasa again Kenya kae Trevor ok apar ni mano is a path ma jo bunge wanyalo kawo.